Machiegni kendo nyako Ramogi obila ma alego usonga nono nek mar japuonjre mar kar tiegruok ma Siaya Institute of Technology mane otimore otieno manyoro. Nekno mane otimore kar dak mar Abango Achich ni ne otim kod osiepne ma wuoyi. Jirandgi wacho ni ji ariyogo koka ne odonjo e odno mane odhiambo manyoro. Komanda mar obila ma alego usonga Benedict Mwangangi oyango ni Achich ne ochiwore negi kendo gidhi nyime gi nono wachno. Yesterday night we had an incident that happened at Rabango area within Siaya town, where a certain guy murdered a lady. After the incident, the suspect surrendered at Siaya police station, where he is in custody. Investigations have been commenced. The body of the late has been removed to Siaya County Referral Hospital mortuary, awaiting autopsy. Anyo ane dala na tawin to wachina ogo ko kimogo lai dala ni jomoko negre ilandi moro mamalo kani to ka se winjo tabira ka wiya to bas ka biro kata yudo ka en gimo setimre binya kono wayudo ko osetho kacha.